Owuor, Ramogi TV. Nyasi mar Jamhuri ma higani emobedo mokwongo mobagi e pap ma Uhuru Gardens nyaka ne los pawno moyud sura manyien. Jafwambo marwa mar siasa Chris Owino kolonwa thuolo ma lap ma Uhuru Gardens omako e historia mar piny Kenya. E alap ma Uhuru Gardens e geng wang' apaya ma Lang'ata e buore Nairobi, oganda jo Kenya ogoyo machiemo kendo ng'iyo safar ma piny Kenya osegoyo higni 60 mokalo nyaka ne thuondi ma pacho kae gol Kenya e nyororo mag ombogo jarachar. E alap ma Uhuru Gardens e higa mar 1963, piny Kenya ne ondiko historia kuom loro bendera mar piny Ingereza kendo idho malo bendera mar rangi ang'wen ma pacho kae. Pawoni kata kamano ne ojwang' kod piny owacho mokalo nyaka e higa mar 2021 kama ne jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta ne okonge kendo miye sura malombo wang' e chenro mane omuonyo omenda maromo bilion 60. E bwo chenro ma kamano mane otelne kod jolweny ma pacho kae, piny owacho ne ogero hemko ma nyangafu mar miyo jo-Kenya thuolo ma migosi mar somo historia margi. Tado mar hemko mar Uhuru Gardens okawo kido mar kuot, kuot mane thuondi ma pacho kae otiyogo e kedo ne loch marwa. E rangach mar hemkono, sanam mar jatend jokedo mag Mau Mau, Field Marshal Dedan Kimathi kod jatend oganda Miji Kenda e kinde kedo ne loch ma pacho kae Mekatilili wa Menza othal, rapar makende ne jo-Kenya mapod ngima ni nyaka giikore mar kedo ne pinywa. Jokedo mamoko mane ochwero rembgi ne pinywa bende ne omi luor makende kod piny owacho mar Uhuru Kenyatta kuom ndiko nyingegi e hotogoro moyiedhi. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Oganda matin